Juma achiel tok wito oko spika e kaunti ma Taita Taveta Wisdom Kazungu Mwamburi. Moko kuom jogo makendo ratich oganda, jotelo kod jodak ose okang' ma kamano mane okaw kod jood bura mar kaunti no. Ka giwacho ni ne en yor rito dwachgi giwegi. Kotelnegi gi Gideon Mwakina makendo ratich oganda e kaunti mar Taita Taveta, giwacho ni yo mane jood burago otiyogo e thicho oko spika ne ok en makare. Jodak e kaunti no dwaro mondo mi jood bura mane othiche oko ochiw moko kuom weche mane omiyo gigole oko e yo mapiyo piyo ma ok giwinjo dwach jopiny. Ywaruok e kind jood bura en achiel kuom weche ma oserocho chenro mag kaunti mar Taita Taveta ka ikwayo jotelo mondo mi odonjre e wach ma kamano. Wamekuwa wakiwashika mateka spika. Spika kama hata dance kwa tune yao, basi inakuwa anaondolewa na wanajua kwamba wako na nguvu, wakishamwondoa yeye pale basi inakuwa ndio mwisho. Kwa hivyo ndio maana nimependekeza kwamba seneti iweze kutunga sheria na kuweka mikakati mwafaka ambayo spika wakimwondoa wao wapeleke kule katika senate, wataangalia kweli hizi grounds ambazo zimewekwa pale ni grounds za maana. Kwa hivyo sisi tunakwambia kwamba ma MCA wafanye kazi ambayo wametumwa na katiba kwenda kufanya katika bunge lao. My recommendation is this. Hii mambo ya kuwa MCAs wako all powerful na wanaweza tishia mtu yoyote hapo kwa county government, tunaomba iishe. We need sheria zitungwe hata kama ni na Senate za kuprotect watu kama speaker. Maybe kuwe na security of 10 or something like that, because these people they are taking advantage ya kuwa they can make, wanaweza fukuza mtu. Speaker huchaguliwa na anapoomba ombi la kuwa speaker katika county assembly alikuwa na mafundisho yake ama masomo yake yalikuwa yametosha, ndio maana waliomba wengi na akapewa yeye. So tunajua ndugu yetu Wisdom alikuwa anafaa na wao wenyewe ndio wakamvet na wakampitisha. Leo hii imegeuka vipi? Wanataka kumuondoa na wao hawajatuambia wanamuondelea Wisdom nini.